Management and endemic corruption. Kamachielo nyakoromo gi jong johand bando koro kwedo wach mane jatend piny Kenya William Ruto owacho nyoro ni bech bando oselwar e twak mane twak mare mano mar chal mar piny Kenya. Jousogo ma bende ne omulo kanyo mane walimo mano e chiro ne oyango ni nyaka ne koro ngima chak idho kata dhi malo pacho kae onge odiochieng' ma nengo bando oselwar kata matin. Gikwayo jatend piny Kenya mondo mi omany kaka onyalo duoko nengo piny, mano nengo mar ngima piny ahinya to bech mauta mondo mi oganda oyud fuong'ruok. Na bado tunaiuza 150 hata karibu 200. Oduma bei miwacho ni oduma odok no wan pok waneno wan kaka johala nikech bech transport ni malo. Jopur bende nopuro chon ka gitiyo gi bei matek ka gipuro. Koro kogolnwa oduma ir jopur kucho ma ting' makel Kibuye ka, bech ting'o ni malo, nyaka gimed bei mar ting'o nikech garama mar transport ni malo, wan be nyaka wamed bei nikech wajuogo. Koro wan wach mane president wacho ni bei olorno, wan pok wanene, wan wauso oduma ma beche ni malo manicha wauso nyaka chon. Sani oduma beche tek, tawinjo iwacho ni oduma bei odok to ok aneno dok ma oduma odok godo. Inyalo winjo kuonde moko ma kaka town ka ok wapure. To wa inyalo puro yo South Nyanza kucha cha to bech oduma inyalo yud kata ni mia. To mia no ok nyal chopo ka mondo wan be wause mia. Koro omiyo wach miwacho ni oduma odok chien ok odok. Oduma pod wan wakayo mana 150 kae. Koro waywak ne sirkal mondo oyie mondo okonywa kar oduma no. Oduma no en e gima lich miwuoro. Koduoknwa chien dwabed mamor. Koro gimoro ma jatelo wacho ni en ni bech oduma odok chien no en gima onge. Owe wuondo jo Kenya. Jo Kenya chandore malit kabisa. Ji odak mana kech e udi. Koro gima medo wacho niya, jonyiewo manyalo chopo kar ka kowuok kuonde ka kuonde ni biro nyiewo ni oduma 50 bob, siling 50. Kik gitem biro ni oduma 50.